Amosini idhi nade kamora mora ma intiere janeno mar Lolwe TV arwakini machiegni chenro en Twak Rowere ka bende odiochieng' ma kawuono thuon wach ma bende wadhi wuoye en ber mar ohala kopogore kod tije mag andika e kind rowere ka bende wendo ma kawuono wan godo e studio mwadhi godo mbaka en ng'atno mosetimo ohala e bomani ma Nairobi e chiro mar Toi kuom higni 10 sani. Odhi nyisowa ber mar ohala e kind jogo marowere kopogore kod tije mag andika. Gimomiyo jogo marowere onego donj e ohala ka samoro girito bang' tieko skul tich mar andika. Arwakeni machiegni mana kong'iyo kamera kacha mondo wachnwa nyinge. Erokamano Pauline, kendo ago erokamano maduong' ne Lolwe TV kuom miyo rowere nafas mondo gipuonjre. An gi nyinga iluonga Nokoth Ong'ayo, atimo ohala e chiro mar Toi Market, stall D28 mantie Kibra. Erokamano. Mana kaka iwinjo nyinge Okoth Ong'ayo kaka onyisi kama otime ohala kaachiel kod kanyo ma bende inyalo yude kichopo Toi Market kacha. Adhi bedo jata chenro mar Pauline Oyudo arwakoni machiegni. Okoth Ong'ayo, ikoni stall namba mane? Antie stall D28 kama time ohala mar uso lewni mag mtumba second hand clothes. Mano koro ka ng'ato donja Toi Market kacha. Kidonja e chiro ma Toi to stall D28 mantie. Kech Toi opang ma kila row, kila line nigi namba mar stall. Kapok wadhi mbele ma kapok wadhi matut kalore kod thuon wach ma kawuono wawuo. Ipani ang'o miyo Toi Market ong'ere sana kalore kod ohala mar mtumba? Toi Market ong'ere ahinya kalore kod ohala mar mtumba nikech weche ariyo. One, en open air market. En chiro ma ni thuolo. Two, en kod gik mabeyo ma bechgi ber. Iyudo gima quality to bei ok ni malo. Koro Toi Market ong'ere nikech weche ariyo. One, en open air market. Two, gik miuse iye beyo to bei ok tek. Koro un bechu opogore gi bech chichni moko ma samoro ni boma ma Nairobi kae. Boma ma Nairobi ka, in fact, Toi ema bech gik moko yote ke compare gi chirni mamoko mantie Nairobi ka. Erokamano. Mana kwa dhi mbele, thuon wach ma kawuono wawuoye en ber mar ohala e kind jogo marowere. Ang'o minyalo wacho kae? Ber mar ohala ne joma rowere nigi siro adek. Mokwongo, ohala moro amora mitimo nyaka ikwong ihere. Mar ariyo, ber mar ohala en ni kisehere then ohala nigi duoko. Mar adek, ohandi mitimono nyaka ikawe kaka tich mamiyi yuto makelo ni duoko. Koro kaka joma rowere, ohala ni kod duoko kalure gi yuto mawuokie. To ohala maonge kod duoko, mano onge yuto manitie. Tiende niya, saa mora mora mitimo ohala, nyaka ibed kod geno mar duoko. Duoko nie profit, ohala miyudo e ohala mitimoni. Koro ber mar ohala machielo, ka osebedo gi duoko, to in iwuon nyaka ichiwori. Ohala dwaro chiwruok. Kisechiwori, to ohala bende nyaka ituonori. Tuonruok en niya, kiyudo siling' 10 e ohala, tichamo 10, ichamo 5, igogo budget 5, ikano. Mane ber ohala. Then chiwruok en niya, kik ing'iri nano Nokoth Ong'ayo, I'm self-employed, onego aninda nyaka saa 4 kata saa 5 eka dhi e tich. Chiwa gokinyi nikech winyo ma jamondo ema yudo gigo machwe. Koro ohala dwaro chiwruok, kata obedo ni time en mari, but ichiwori, ichodori ne mondo itime mondo Nyasaye ogwedhi. Mago e sirni mosiro ber mar ohala. Uwinjo maber kwa dhi mbele gi twak. Ohala dwaro sirni adek mana kaka uwinjo. Odwaro chiwruok, kik ichaye. Samoro kata bed no ndiki, lakini kik ibed ni an koro ndika wawa bed comfortable kamae. Kaka winjo ko wacho ni winyo ma jamondo ema yudo gigo machwe.
Ohala bende dwaro tuonruok, mana kaka iwinjo kowacho, kiyudo 10 kana 5 dhi mbele ga 5. Janeno mar Lolwe TV, ohala wadonje. Okotho ng'ayo mana kwa dhi mbele. Rawera moro ma samoro ng'iyowa sani nyalo wacho ni to an ni adwa chako gini gi kanye to pesa be aonge godo. Samoro paro ni onego bed 10,000 ka dhi mbele 20,000 kor kochaki. In ni chako gi kanye mokwongo? An awuon kana chako ohala ne ok ang'iyora kaka an. To nawacho ni adwa bedo gi chuny motegno kachako gima timoni. An asjanyiso ji pile ni an achako ohala gi pesa moko kalo Sh400. Nadhi gi Sh400 tayudo mkamba mne uso lewni mag nyithindogi. Tang'ise ni adwa ni fagilisha na lewni gi. Mondo adhi aus gi Sh50 ayute, kase yute to akelni balance modong'. Total mar lewni nomiya ne en 2,500 to namiye Sh400. Bo miya lewni badhi auso ba atero ne balance ne mane an go 2,100. Nyiso niya, ohala kidwa chako timo, mokwongo nyaki bed ng'ama trustworthy. Nyaki bed ng'ama ng'ato nyalo trust. Ng'ama ng'ato nyalo beto gi geno. Trust no e gima duong' kabisa e ohala ne rowere madwa chako ohala. Nikech kata Kenya ni kod gowi. Therefore an bende ng'ama timo ohala anyalo bedo gi gowi. To yath mar gowi en chule. Koro kin ng'ama joma miyo mwandu oko trust to mondo itimo ohala tek, nikech ohala moko watimo gi loan to loan nyaka duok. Koro gima duong' ne rawera madwa chako ohala en trust. Bende in kod geno e tiji no, to jomitiyo ni customers gi joma iwero kuomgi bendo geno kuomi. Koro trust no, geno no e gima duong' mokwongo ne rawera madwa chako ohala. Ng'ato nyalo penjo ni Okotho ng'ayo wuoyo kama nikech en sani koro en toyi. Samoro toyi ok en kama ichiewe to isewuok idhi yudo stall sechego. Inyalo nyiso ni in kane chako gi toyi koso ni chako gi kama ne intiere no. Nikech samoro wanyalo yudo ni bath ot kama intiere, ot kama idake ama bath ndara kama intiere. Bende ki ipedhe lewni maber ama ki ipedhe gige ohala maber to yudo ka gik moko dhi adhiya masawa. An awuon adier makende nan toyi, but gima duong' en ni Nyasaye kinde duto ohero loko gima rach mocha boket dongre bed gima ber kata gima duong'. An awuon kana chako nadhi tapedho lewni piny e ndara gokinyi. Tauso kachopo saa 4:03 to weg kanyo osebiro mbele kama na aole lewni. Tabano gigo tatere sto. Tadok e ot. Koro natimo kamano kuom dweche madhi 3. Tok dweche 3 eka nayudo stall kama ber manyalo use, nikech gima duong' e kama idwa chake ohala, e ot moro amora midwa chake ohala. Gima duong' en nyaka bed kama strategic. Kamoro ma at least kata ji kakalo to nyalo neni, kama busy. Koro an awuon no kachako timo ohala mar lewni e stall. Naketo lewni piny aolo apedho gunia taolo lewni auso kamano nyaka dweche 3 eka nayudo stall bakoro antie. Omiyo onge gimichako gi malo kaduogo piny. Gimoro amora ichako piny to kore kodongo kobiro. Omiyo ohala ber michako matin to dongo kobiro malo. Kata gorofe mwaneno gite nochak gergi gi piny kamano. Janeno mar Lolwe TV, onge gima ichako gi malo, gimoro amora nyaka ichak gi piny. Nikech kata wayudo ni yien kadongo chako mana gi piny, gimoro amora kadongo, lembe kadongo chakore mana gi piny kor kadhi malo. Eka wanyalo bedo jogo ma successful e ngima ma kawuono. Okotho ng'ayo. Rowere ma kawuono oluoro tije mag kaka mag hawking, wuotho gi gik moko, kao sweet wuotho go, kao soda wuotho go. Gidwaro ni an koro kaka tieko sikul no. Ineno. Girito mondo gone gi simu. Gidwaro tije mag iluongo ni white collar job.
Gimomiyo thoth rowere oluoro ohala kata ohelni ma gindikore giwegi en kech one, rowere ohero gik mabiro mayot mapiyo piyo. Two, en ni rowere ni kod wich kuot. To adier makende en niya, ng'ama rawera ok onego bed ni rito tij ofis kende. Ng'ama rawera onego bed ni obolo wich kuot piny kod sunga gi nyadhi cha, to chako ohande moro matin. Pauline kaachiel gi rowere maneno wa sani nyaka ng'e ni ohala moro amora mocha eman gi pesa. Kata puodho moro mocha man kod buya mok dwa pur cha, ema chiemo kidhi puro to chiemo nyalo nyak. Koro rowere wagi ng'eny gi odhi oe tije mayot machalo riembo apiko. To wigi wil ni chon ni riembo ndiga, to ndiga no orumo ba apiko biro, apiko be borumo to moko biro. Tuk osechako donjo. Tuk osechako donjo gi olwenda gi probox gi uba. Koro rowere onego focus beyond tij ofis. Then focus margi giketi ohala. To kake wawacho ka wachako ni pesa mar chako ohala ok en pesa malich ahinya kata 1 million. But lure ne en kit ohala mane midwa chako. Omiyo rowere mawinjo wa sana, ohala ber, to kik uluor ohala nikech sunga, nyadhi gi wich kuot. Chaka chaka, wawacho ni chaka chaka, kata ken mana ohala mar puro skuma, tiuso, kata nyanya, kata lewni, kata kitungu. Chaka chaka matin, gimochano ang' natieko gi sigana moro matin mondo rowere owinji. Iwacho kanyo ni rawera ochaka chaka gi ohala mora mora. Tiwacho kanyo ni pidho skuma. Kopogore kod pidho skuma, gin ohala mage ma rowere nyalo chako gi pesa matin ma samoro gin gama ma jonyuol gi omiyogi? Ohala mora mora ma rawera nyalo chako kata kotieko skul, ma ko approach kata janyuol ne bobet go piny en one, ka wan dale gweng'. Inyalo kawo kata njugu, idhi ti ikawo kata njugu kilo achiel, tichielo, tidhi go e center, tiuso, to ki iseuso, tinyalo dok kendo ikawo sim, kamano kitieko, kendo chieng' moro inya amua idhi kata iwaro gwen, tiuso, chieng' moro machielo, kendo inyalo dhi tipuro alodi moro ti iuso kata e skunde kata e chiro. Ohelni ng'eny man thiwa nyalo chako. Ma kata janyuol moro amora mawinjo wa sani, kik nyathini tiek skul tibed kode e ot. Nitie ohelni mang'eny ma nyathino nyalo chako kurito kata dhi e college. Kata mana rabolo nyalo waro to uso. Nyathi nyalo waro rabolo to dhi e center kacha kata e chiro. To usa rabolo. Nitie osiepna moro ma nyathine notieko skul to biro ira ni nyathine osetieko form 4 gi ID, tadwa ni ous lewni, ous ne ng'ato. Tang'ise ni mano ok bi konye, kech ibo chule pesa matin, to be seche moko en gi gike modwaro. Adwa ni nyathini yawne ohala moro mare matin mondo odhi go mbele. Omiyo janyuol kik iket nyathi e ot kosetieko skul. Ohelni ng'eny ma nyathi nya chako kata kowe mar uso lewni mag mtumba. Kamano. Ne jonyuol kaachiel kod nyithindo ma samoro tieko skul kata motieko college, motieko form 4, uwinjo kanyo ni ber mondo mi gichaki nikech samoro gimbe gin gi mahitaji gi. Ok ochuno ni nyaka itere ng'ato ndike samoro 100, 200, 300 odiechieng'. Inyalo kawo pesa ni, inyalo kawo hola moro matin mondo ine kaka ichako ne godo ohande, mondo en makoro one kaka oriembo ohande no. Obro dhi yweyo kik idhi mabor, kete mani Lolwe TV.
Arwaki kendo ni machiegni Chenro en Twak Rowere tielo mar ariyo. Arwako joma ne samoro onge but wang' jowi margi ni wendo ma kawuono wan godo e studio en Okotho Ng'ayo, mana kaka nowacho mokwongo ne jok mokiaye ama jok manene for the first time. Ni en jalno matimo ohala e boma ma Nairobi ka Toy Market. Ka bende osepuonjowa kacha mokwongo ka nwago mbaka gigo ma rowere kaachiel kod jonyuol onego tim ne nyithindgi mondo dhi mbele go ohala. Okoth mana kwa dhi mbele, inyalo nyisowa ni gin ang'o gini ma ng'ato onego ng'e kapok odonjo ohala? Gigo ma ng'ato onego ng'e, jalno ma rawera ma nyako kata ma wuoyi sama pok odonjo ohala en namba achiel, nyaka identify ni to en ohala mane midwa chako. To ohala midwa chako ni nyaka ing'e ni onge ng'ama inyuolo kong'eyo. Koro ng'ama kia gimoro matemo en otime gi bidi mondo chop e kiwango ma jomoko osechope. Namba ariyo, gima rawero onego ng'e kodwa chako ohala, to ohala modwa chako ni en gima otemo atema kose en gima odwa dhi go mbele. Nitie jogo rowere matimo ohala ni otemo atema, to nitie jogo matimo ohala ni odwa dhi go mbele. Namba adek, ne rawera madwa chako ohala, gima nyaka ong'e ni gima duong' mogik e ohala en to bende ohala ni kod duoko. Nikech duoko mar ohala kata duoko mawuok e ohala ema bogolie step A to step B, kendo chako golie step B to step C. Mago e weche adek ma rawera mora mora madwa chako ohala nyaka ng'e. Kamano. Koro wawuonde ni rawera ni kata gi siling 10,000, in kaka ng'atno mosebet e ohala higni mang'eny, ineno ka pesa ne ni nyalo kete level mane mar chako ohala? Onyalo chako ohala mane? Ikelo paro maber kagima chunyi ne wuoyo gi chunyi. En ni nitie rawera moro nobiro ira diere corona. To kano biro ira diere corona nodwa chako ohala, to adier ne en gi 10,000. To anyise nikech sani wuotho sirikal otamre nikech corona. 10,000 ni dhi kawo go tong'. Nogolo tong' Limuru to biro to uso Nairobi ka. Koro chieng' mokwongo anyise ni kik odhi okaw tong' 10,000 ni te odhi okaw 5,000. Nus pesa. To kano kelo to dhi okete bath ndara kama junction kama mtokni kale. To adier no uso kabisa. Kara gigi nen gi demands nikech ji ne dhi bedo gi chiemo e udi nikech idhi ket curfew. Koro kijana ni no uso tongi bodoko momoko bowero ma ka corona ne dhin koro dok chien, koro nokelo tongi pickup. Kelo tongi pickup to supply nyaka otende. Sama wawuoye ni adier makendo kochuno ni japuonj nyaka chal gi nyathi mopuonje. Nyathi nyalo ringo gi Mercedes, en kata accountant kata engineer kata professor, to japuonj to pod ringo ga piko. Nama wuotho gi tiende. Kijana no sama wawuoye ni ane mna ng'ado ne rieko, sani okelo tong' gi kanta kogolo Limuru. Sani ogolo nyaka tong' Uganda to supply. Tiende niya, kijana ni no ochiwore. To ne en kod geno ni odwaro duoko e ohala motimo. Gimoro amora mitimo nyaki expect, nyaki bed kod geno mar duoko. Koro rawera mora mora ok ochuno ni ohala mar tong'no. Kata gweno inyalo supply gwen e otende mang'eny Nairobi ka. Gima kiki imi first priority kidwa chako ohala en ntokure madwa timo ohala ni. En ohala mane madwa timo e kaka midwa timo obi mar ariyo. Ai namba adek en duoko tiyudo result. Kamano. Koro iwacho ni sani in japuonj ne to sani nyathi osekalo japuonj ma kendo ni e level machielo. Kabisa. E nyiso ni ng'ato ka ng'ato ni kod hape
ma Nyasaye noketo ne bwo piny ka. Onge ng'ama hape chal gi hap ng'ama chielo kamano. Ong'ayo nyalo nyisa ni toi kama utime ohala mar mtumba kaachiel kod ohelni mopogore opogore. King'iyo resho mar nyathi ma nyako gi nyathi ma wuoyi e biashara chalo nade? Nyathi ma nyako ohande grow ga very fast. Yeah. Ohand nyathi ma nyako grow very fast ki compare mar nyathi ma wuoyi nikech one, nyako ok inyal compete go ohala nikech nyako onge wich kuot sama odwa timo ohala. Two, nyako nyalo minimize budget mare. Yeah. To ng'ama dichuo kochako ohala to lek mengo loyo yuto mare. Yeah. To thothne joma nyiri mondo yud nyako ma lek mengo mar gik modwaro oingo yuto mare en percentage matin. Tiende niya, wan joma chuo ka wachako ohala to ohala na mondo grow very fast bedo matek nikech yuto na oloyo dwaro. Expectations. Exactly. Then gigo madwa timo dongo maloyo pesa mayudo. Yeah. Koro yudo ka nyako cha in a period of 3 months ohande osepik maloyo ng'ama ne gichako go marom madichuoni. Koro wan bende kaka joma chuo kata rowere, seche mitimo ohala kik bajedi kal yuto mari. Nikech wan joma chuo wahero ka wayudo pesa to wahero kawo class immediately. To ng'ama nyako tibo yudo nobodhi adhi e pace nature. Yeah. Koro mane pogruok maduong' e kind rawera ma wuoyi kod manyako. And achiwo puoch ne nyithindo manyiri machako ohelni. En ni chuny ma gin go bedo mopogre gi chuny mar wan joma chuo. Yeah. Dwaro gik ma gidwaro ok gimiga first priority ahinya. Oketo pache ohala no, o concentrate ohala no kabisa nyaka ohala no pik. Mane pogruok. In iwuoyo kodwa kaka ng'atno mosetieko higni mang'eny ohala achiel kendo ohala mar mtumba. Dagomb ni ichaki ilernwa kamoro ni gin lep jok mage ma samoro ineno ka ng'ato chako godo to at least onyalo dhi malo haraka. Lewni ma ng'ato nego chak go ohala gin lewni mag ladies. Lewni mag nyiri gin fast moving. Maloyo mag chuo. Nikech an for example jacket marwako ni kanyiewe January seche moko kendo nyaka next year kanyalo nyiewo jacket moro. But in kaka irwakri ni kata next week kendo ibo dwaro design moro. Nyiso ni lep joma nyiri kata mine dhi kabisa maloyo mag chuo. To lep joma nyiri madhi gi bende depend. To gin kit design mage miuso. Gin kata kane wa twak kae last time. Joma nogochona mase oro ne lewni moko bose biro nyaka stall. Adier giuso mana mag ladies mase gisebedo ka gikawo. Wan gi 100 nyandiwa, moro ni Migori Awendo, Bondo. Wasebedo mana kwa oro nigi lewni mag nyiri, tadier giuso maloyo mag chuo. Koro ohala ohala mar mtumba kidwa chako mar lewni. Sana sana second hand clothes dhiye mag ladies. Bo miyo ipik piyo kata wandino grow mapiyo. Kamano. Ero kamano. Ong'ayo aneno ka koro wadhi ka gima watieko matin. Adwa ni nyisa ni challenges mage man gande e business sana ma ng'ato samoro nego ng'e kapok odonjo. Ng'e ni samoro ka donjo pesa man godo ni katimo godo gini challenge ni anyalo romo godo. Challenges mantie ohala ng'eny. To number 1 challenge maduong' e ohala en ni seche ma capital mani chakogo dok piny. Nyiso ni stock min go kata obedo mne duka bende nyaka buogo matin. Koro challenge maduong' en kaka i-balance stock mari. Balance stock ni e gima duong' kabisa e ohala. Challenge maduong' kabisa e ohala. Number 2, ere kaka budget ni dhi kod ohala mitimono. Kake wawacho motelo ni dwaro mari kod yuto mari.
nyaka ing'i kaka iketo gi e ratil mondo ibed kod duoko mohala nigo. Challenge namba 3 en ni seche mitimo ohala, dwaro mar customer nyaka imit dwaro mar customer, nyaka ichop dwaro mar customer. Customer nya biro e stall to wacho ni adwaro kit law makama. Nyaka make sure ni kidok wero tikelo gima customer dwaro mondo kobiro e stall to yud. Nikech ko ong'isi ni kelne gima chal kama, law machal kama to biro to koso, ng'iso no kodhi duogo. Koro customer achiel ema kelo customer 9 to gibedo 10. Koro gima duong' ni customer bende ndio dak wachop dwachgi te, but nyaka itemie gimong'isi ni kelne cha ikelne, nikech ka ng'ato orwako dress mirwako ni to bopenje to Pauline, dress ni ber ni nyiewe kanye, tine mibokele stonda. Koro challenge maduong' en ni wakale challenges kaka dwaro mag customers, ere kaka wachopo dwaro margi. Koro mago gin achiel kuom challenges ma wakale e ohala mar mtumba ka. Kamano. Koro wang'e ni gimoro amora man gi ber ne nyaka bed gi rachne. Inyalo nyisowa bende ber ma samoro uyudo un kaka jo ohala kata jogo matimo ohala? Ber mar ohala mar mtumba en ni law ok tow. Law ok tow kata otieko mana dwe ok otow, kata higni ok otow. Tito nyalo ti but ok otow. Mano en ber achiel. Ber mar ariyo en ni second hand cloth en law ma quality. En law ma quality ma kata kiuso ne ng'ato February to biro December to ng'isi law mane uso na cha pod nitie. Koro magi gin achiel kuom ber ma wayudo ni ng'ato konyiepo kuomi to at least o appreciate ni kit law mane uso ne ber ni kod quality. Ber mar adek tene ber maduong' kabisa e ohala moloyo to mar mtumba en ni mtumba ni kod ohala mapiyo yuto mare, lakini yuto mare ni itiyo kode nade. Ber mare ni en kod yuto to yuto ne ni itiyo kodo nade. Koro maga achiel kuom gik mabeyo ma wayudo e ohala koweyo challenges ma bende wakale. Kamano. Erokamano domo ringi kamera kacha mondo inyiswa wachni mogik ne rowere kachiel kod jonyuol, nikech ma koro ok en rowere kende, jonyuol be koro nyaka donj kae. Nikech wayudo ni jonyuol ema samoro nigi ting' matek, sama koro nyathi otieko skul, in kode dhot, gima otimo onge, ikia onge kata ng'adni paro, idong' kode kendi, embe samoro okia gima onego tim. Ka ing'iyo kamera kacha, en wachni mane mogik, ka bende ichiwo location ni kama inyalo yudie gi namba ni mar simu? Wach mogik, an kod weche adek mogik ka watieko. 1 ne jonyuol. Janyuol moro amora man gi nyathi mosetimo form 4 ni kod kipande rito dhi e college, kata nyathi osetieko college. Nyathi en nyathini nyaka chieng' owuog e odi kata e dalani. En ni ohala moro amora nyathini no nyalo chako mondo kik obed e ot odonje timbe maricho mag njore, ibed gi cases ka police kod ka chief kod e gweng'. Manyne nyathini no pesa moro matin, capital, to ong'isi ohala monyalo timo to ochak timo ohala no, obed mar pur, uso gwen, uso tong', obed mar uso lewni, kitungu, nyanya, ochak go kurito dhi e college, kata kosetieko college orito tich moro. Kik nyathi bede ot, nodong' e ot to jonyuol ne wuok, ikia gimobo timo chien bomi shida. Koro nyathi ochaka ohala moro amora, tek neno ohala manyalo miye yuto. Namba 2, rowere, kik waket counties magwa kata serikal gi tich matek mar ni yudhe onge tich. Tich nitie, yudhe mok dwa chako tich, joma youths. Tich nitie, yudhe mok dwa chako youths. To yuto ni e lowo ka. Lowo ni kod yuto, to lowo bende ok riamb.
en kod duoko mar adier. Koro nyathi kik bed ng'ama youth akwayi kinenowa iwinjowa, kik ibed abeda. Wach mogik ne en sigana mabiro ni ne youths. En sigana wacho niya, mana seconds matin. Chon ne nitie jaduong' moro, ne en kod punda moro moti kabisa. To nowacho ni punda ni ok konye. Punda ni ok nyal dhi omo pi, to punda ni ok nyal keto mzigo kuome boter kamoro nikech oti kabisa. Koro jaduong' ni nodhi bokunyo bur ne punda ni, kech punda ni noti kabisa. Kose kunyo bur, to dhi okete punda ni piny bur kabisa fut 6 kadhe piny. Kech punda ni noti, noweye bur kanyo. Kech iwacho ni punda onego bed ni iko. Te noweye bur kanyo to noko ike. Koro ji ike kongima koso kotho. Nokete aketa kongima e bur. Kose kete kongima, koro ji ne biro to puko yugi e burni. Koro ng'ato kano biro bopuko yugi, to punda ni chikre to biro gi malo. Kendo ng'ato kobiro bopuko yugi, to punda ni chikre to biro gi malo. Koro gikone, punda ni nochopo malo ba nowuok. Gima temo wacho en ni gima ji ochayono loke obed gimoro. Rawera mawinjowa gima ji ochayono, punda cha nocha nikech oti noonge tich. To notiyo gi gik mane ipuko kuome boch oduogogo kamonego bedie. Koro rawera chaka gima ji nyalo chayono nyalo lokore gimoro. Antie Stoldi 28 Toy Market, iluonga no Kotho Ng'ayo, namba 907 28 68 76 49 nono abiriyo 28 68 76 49. Stoldi 28 Kibera. Ero kamano. Ero kamano Kotho Ng'ayo kuom chopo e wang' jowi marwa mondo igo mbaka gi rowere kalor kod gigo monego ging'e koluwore kod ohala, ber mar ohala kachiel kod kaka ohala nyalo loko ngimagi. Bende ageno ni giwinjo sigana mamit mimiyogi, ka bende inyisogi kanyo ni gima ochano nyalo lokore gima duong'. Igone gi sigand punda ne jogo ma samoro ng'eyo sigana maber, ung'eyo gima omin ama meaning mar sigana mogo. Nasebedo jata chenro mar Upole no yudo, Nyasaye oritwa amborita.